alamu yesuru kurosimo onyakora lingo konya lamo ne nyaka nyoji Siempre va mi guaduqueña que ni mozo más amjanyaka. Taki moza meja locho sepi que ni moza musa makayoto. Moza mi mozo umajimka pe ni moza ngamolore ya seda. Comisiona marwa. Maya bicha yo pesa imi ange utengo locho. Adea se usipni okuma orunemos. Tema tema mayamba geno noyo we goodbye wele yako ya kwananga imoza jibura sego jakanyada take mozo na fibi toki my children yanyo sene manu kulera kutali Wira mogi kara chunje luonya kwa ramogajuanga nino kosero mosabirio Roda Odhiambo nitiere machiegni mar keloni weche manyena adimba. Ramogi Radio Ramogi kar chunja luo. Weche maka kod kacha Joluo duto e piny Luo duto. Radio Ramogi, #1 station for the Luo nation. Machiegni to mokwongo mag thund weche mabende waiko nigi lak sechegi. Chenro mar bero mar ringre Albert Ojwang dhi nyime gi kinde ni kendi geno ni obiro rumo sa saya kowuok sani. Riwruok mar NAT koro kwayo sirikal mondo kete lela nonro ewi nek mar Albert Ojwang. Bende jodak ma Mamboleo sub-county ma Kisumu East koro kwayo migepe magarita mondo tieke chuth monj mar jomaundu ko jonjore modwa jimbore mokalo e alwora no. Weche manyien gi Roda Odhiambo. Machiegni chenro mar bero mar ringre Albert Ojwang igeno ni biro rumo sa saya kowuok gi sechegi. Bero no bende timo kod jabero mar piny owacho Bernard Midia kod jabero mar familia margi Mutuma Zambezi dhi nyime gi sani kalipota mar Eric Owenga nitiere kar kano ringre jomotho ma Nairobi Funeral Home kendo miyo waler mathoth ewi mano mabende dhi nyime e sechegi. Erokamano nyakoro mugengi malera hinya kinabiri na shirika chiel ka oke kar kano ringreji ma Nairobi Funeral Home mabende chono ngere kaka City Muchari kumagia sani chenro mar bero ene ringre mosanindo Albert Ojwang mano okwanyika owitonge mane station obila ma Central Nairobi ka agia sani dhi nyime kendo en chenro mabende hotel kod daktar mar family ka chiel ko daktar mar piny owacho mangiyo ni to adieri oyangore. Daktar mar piny owacho mano en Bernard Midia ka chiel kod mano mar family mongere kaka Zambezi Mtuma ngiyo to ere kaka Albert no itongi mane chieng ngeso gotieno. Mokuom jogo bendo yoro e nyasi kata e chenro ni gin kaka jokirati choganda kama otingo jatend riwruok mar Vocal Africa Hussein Khalid ka chiel kod jatend Imulu mano Mikae Grace Wangeshi duto te gin ka e kind joma moko mar ngiyo ndi to ang'o mane dikel tho kendo naido thuolo mar twak kod okil mar anyuola kata family mar Albert Ojwang mano wacho ni gin kod geno ni sa asaya kok sani koro duoko biro wuok ewi gino mano kelo tho mar Albert Ojwang mane oidringre mare chieng ngeso gotieno kok ka tesendo bila. En wach mabende osekelo weche mopogore opogore thuka kendo liet medo tedre mar ng'e adiera to ere kaka rawera kata Albert Ojwang no itongi mane koro wan kanya kora mogi olu wechegi no bro chiwo ngi ler kod kukumagi kaka getimre kero kaka getimre kendo wageno ni sasa ya kok sani to ibro miwa report mar kaka ne Albert Ojwang onindo kaka manya kora mogi aduoki e studio marwa achiel ka achiel kok Nairobi Funeral Home an Eric Owenga.
Erokamano ahinya Owenga kuom lipota machal kod mano mamoko mathoth pod wabro medo mi kaka wamedo yudogi e mesa marwa mar kawo weche manyien. Bende riwruok mar NAT koro kwayo sirikal mondo kete lela nonro ewi nek mar Albert Ojwang. Jagoro maduong' mar riwruogno Collins Oyu owacho ni obila moramora ma bende tudo kod nek makamano nego kauni okang' mager mar chik. Ojwang ne en japuonj mondiki ma bende ne tiyo e kaunti ma Taita Taveta ka riwruogno mar NAT lero ni ne en japuonj mane tiyo tije e yo makare. Komachielo bende ni jatend duond bura mar ODM Raila Odinga okwayo migawo mar obila mondo duoke penjo kalure kod tho mar Albert Ojwang. E ote mare Odinga wacho ni thoe makamago nyiso picha marach mar obila ka bende wacho ni piny owacho nyaka to koro kawe ting' kendo duok penjo ma bende wuok kuom jopiny ewi tho mar Albert Ojwang. Mane en jawachelo obila Charles Owino wacho ni apisas ma bende tudo kod tho mar Albert Ojwang nyaka to kawnegi okang' kaluwore kod chik. Owino wacho ni kaluwore kod lipot mohiu manyo ochiw kod obila ewi tho mar Albert manyaka sani pod medo nyuolo penjo mathoth en gino ma bende biro chuno obila mondo chiwe ler kaka mano ne otimore ni mar obila nyo wacho ni Albert ne ogo wiye korot mar odang'ech kama ne ogeng'ne. To kane en sel kende then ng'ama no neno debate ni cell ni nitie CCTV kan tie CCTV well and good bro produce but ka onge to nyalo bedo ni ng'ato o mislead the IGP which is normal maybe out of panic ng'ato thonie cell kakitimri onge ng'ato nyalo manufacture a story but manufacturing a story nigi multiple effects because kata kane in innocent it starts showing ni karokinino omiyo miriambo investigations oken gima ber action nyaka be taken against ngamonego Albert. It must be taken wacho okwadwa ma broke the relationship between us is sirkal. To ngata monego Albert action must be taken because we want to remain united. And Albert justice nyaka yudi. Owino bende oluwo ni tho mar Ojwang en mano ma jatend piny ok biling'ie kalure kod kit telo ma sirikal mamalo mar broad based ma bende mantiere gi sani ma ong'eyo sir moyudo kuom ogai mar ODM migosi Raila Odinga. Jakom poko yelo ne jaluo moramora kada di. Alakia, jakom ok nyaiye. An magi manya ketho chunye kabisa mowuok e broad based government. Omiyo president ong'eyo the value mar luo support in this broad based government. And mane omiyo adwa assure any ng'at mawinja ni kopo adieri kata jathur gi jatelo ema nyalo bedo involved in this thing. Jatelo bro sacrifice. I can tell you. Ma en gima kuom ker sani kata ne bed mana ni ng'a ni osiepne machalo nade. Katibet jadhoodgi kinego Albert the president will sacrifice. Wadhi kaunti ma Kisumu kama wayudo ni jodak ma Mamboleo e sub county ma Kisumu East koro kwayo migepe magarita e gwenge makono mondo tieke chuth monj mar jomaundu kod jonjore ma bende odwa jimbre mokalo e alworano. Johala e chiro ma Mamboleo wacho ni ok ginyal dhi nyime gi timo ohala e chirono tok saa achiel mar otieno kalure kod rochruok mar arita kwe e alworano. Koke kaunti ma Kisumu Alan Obiero miyo waler mathoth wachni. Wan kaka johala sani gi piny marachni seche moko wadwa gombi ni mondo extend loko marwa kata seche moko madhi kata saa 3 gini to kwanyal kalure gi kaka sani piny tek pesa onge samoro bede chiro kata nyaka saa 12 saa 1 ginigo pok yudo gimoro kori temo ni mondo extend kata nyaka saa 2 to kwanyal nikech arita kwe onge Mamboleo ka kiwuok kata iwuotho matine to ino sechwadi gi chuma moko kuom jodak ahinya to mago matimo ohala e chiro ma Mamboleo masani wacho ni maundu obaro gi ndasi. Nyithindo ting'ore mana bicha pikipiki kogiko dhiambo. Nyithindo ma wigi ogar mikia ni magi to dwa timo ang'o seche mabiro mbele ka. Koro Mamboleo poka to en kama ber kech koro mo saa 1:30 ta nafundo kara kacha dhio to nego bed ni poda uso ne jok mabiro leta was to kanyal bet nikech kata dhi mana machiegni ka to ginyalo kito gigoyi to giweyi kanyo. Eliakim Ogai ma en johala e chiro no kod nyawadgi Michael Oginga ma en jariemb apiko golo ote ne piny owacho. Wakwayo jomochung'ne security within this area mondo giwuog mondo gikonywa. Ne wasekwayo ma wawacho ni post mane showground okonyowa. Ne waseyie ma paro nitiere kama ne wase spare mondo wagere post machiegni gi johala kata gi joma dak e julu kae mondo okonywa weche mag security maka. Tie a lot of insecurity joma nyocha goji gi chuma micha ting'ore peng ji 3-4 ka. Giseduogo kendo sani jo oluor maka roma saa 2:30 to chiro ni osedhi quiet. Dionge to mano nego jowa e weche mag uchumi. Jowa koro hinyore wan be koro kwadhi maber. Omiyo wakwayo PS
post marwa jaduong' Raymond Omolo ni maesa wuogi moni konywa jothurwa hinyore ohand jowa bende koro iloro nikech ji ok nyal timo ohala. But gima waneno kae ok ber kata wan tijwa ni sano osedok chien. Iyudo ka ji loro chon sa 12 ji sa chiro te manga meeting onge nikech security ma Mamboleo kae. Wakwayo serikal mamalo gi mapiny mondo konywa karwa ka wabed gi security maber kaka chon bende ji tiyo nyaka saa 3 wanyalo bedo wayudo gima wadogo dot. Ben Adega ma en MCA Makajulu wacho ni serikal nyaka tije mar chiwo arita ne jopiny. Giketnwa mobile police officers ma patrol moloyo ahinya kochakore kar saa 2:30 nyaka around saa 6:7. Nyithindo go ok nyithindo mabeyo kendo giting'o chuma moro nitie moro ma ing'ado go kifulcha. Chuma charach gigodo wiji kendo nyocha gidhie Maseno Estate gikwalo TV kendo gituro nyaka dhoudi. Ka osetamo kiyo ji eyo ka ji onge yo to gidonje i udi ma gitur ma gikwal gik moko. Ne Radio Ramogi koke kaunti ma Kisumu, Alan Obiero. Wadhi kaunti ma Siaya kama bende wayudo ni oganda onagi okwa mondo tim ikruok makare mar biro bedo e sirikal tok yiero mar higa mar 2027. Jaod bura ma Bondo Gideon Ochanda olero ni oganda luo osekalo midhiro mathoth e loso piny owacho kendo koro onego gitim ikruok mar mako rekod sirikal mabiro. George Amolo miyo waler mathoth e wi wach ni koke kaunti ma Siaya. Mike Muchugi jaod bura ma Bondo Gideon Ochanda mawacho ni oganda nagi osekedo mokalo mondo miyo los piny owacho to kosebedo negi mayot miyo koro wang'ni nyaka gigo kwano malong'o. Wasego batie dae e chien kachen. Wasego makwachanga matwachom kod wachanga matwachom kod. This time round wachake uru kamora chiel mwang'eyo nwadhi waduto. Mondo joma bende waringo oka bedo amini wae joka omi wang'owa nugin wae nwa bende wan jok moko mayalo wuok machom kamoro nyadi chiel makonyo jomoko kech kinde kwa wuok to wuoge marwa wadhi gamna manyo joge bang'e so ani kwa wuok kat wuok dola chiel an tok yiero nakono oyo an aol kod koko giringo oko mar sirikal to kore mabeda kwa jothurwan machomuru. Ochanda wacho ni oganda onagi nyaka koro nyis kokalo e tim ni gin jogo ma inyalo gen kuomgi mondo mi wang'ni gidonje winjruok mar siasa mabiro miyo gibedo e piny owacho ka gingirore. Wachom ka ng'ato oseng'eyo maber kabisa ni wan kode okwanwa from the beginning. Ok ni rito ni ang'o biro manyo gi bang'e. Ni wakwongo wagore piny kore kwadhi menyo. Wawuoga chuth chon. Ni gine ma wantie okwanwa kuno e chako nyaka giko. Kodh jomoko ema wang'ni wakome. Kodhwa mapile cha. Dude to kalo. Kodh jomoko ni wang'ni wakome. Omiyo beduru tayari. That's the route manaka mwadhi. Wach ma otiel gi jatend migawo mar teko James Opiyo Wandai mawacho ni oganda luo nyaka koro lok tanga. Adwa goyo erokamano ahinya ne jatendwa Raila Amolo Odinga kuom yie mondo oti kanyakla kod President Ruto under the broad-based government. To nyaka wagoro tamsi kaka joluo kata mana e lweny chopo sam nyaka koro walok tactics kata strategy bende. Mano gima jakom Raila Amolo Odinga osepuonjowa kinde gite. Magi giwacho ka korka kore to jaod bura ma Ugenya David Ochieng bende omedo mana kwayo oganda onagi mondo mi omed siro piny owacho ni mar mae en kinde mar tich. To nego bed ni kwa ai yiero to bang' kura to ng'iyo to yiero mwa aeni nyuola ang'o yiero mwa aeni kela ang'o kwa setimo yiero to wayware chien to wakon to wayudo ang'o nikech piny ni kinode gi muma ni gimoro amora gi kinde mage ite kinde mag lweny kinde mag kwe kuto kamano ite kinde mag dwero kinde mag yweyo nitie kinde mag kura kinde mag tich koro kinde mag ang'o mag tich. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Imedo winjo weche manyien gi Roda Odhiambo. Piny owacho ikore mar chwalo chenro mag dongruok e sectors mopogore opogore kama oting'o chwalo chenro mag dongruok maromo 27 e kaunti ma Mombasa, chenro mag dongruok mohewa 15 e kaunti ma Kwale kod chenro mag dongruok maromo 30 e kaunti ma Taita Taveta. Chenro mag dongruok oting'o bera peini, gedo mag chirni, gedo mag ute manengo gi ogonyore, gedo mag paundeke kod chenro mag lupo e kind chenro mamoko mag dongruok. Mayo yangi kod jaloso ilo piny owacho Isaac Maura e seche gi mabende ochako limbe mare mandala deke counties Makadhuwadh na Mchumbi. All Kenyans are brothers and sisters. We are all related in one way or another, and there is nobody who can say that some Kenyans are closer to others than the others. And that is the statement of the government.
Kenya has a very robust program of nuclear energy. It will be ready by the year 2034. If you look at here in Coast, we have 1,976 houses being constructed at a cost of about 2.2 billion. These housing projects will be able to have 17 shopping outlets. It will have hospitals, it will have a gym and all of that. Just like we have seen in Mukuru. Coast is doing very well. Lakini jisajili uweze kupata hii mambo ya Climate Works. Kwa hiyo tafadhali, Joe uweze kupata hii kazi, Climate Works, kazi mtaani. Tuwe watu wazalendo na tuwe watu wa kuipenda nchi. Hakuna haja ya watu kueneza uvumi ili waweze kujipatia sifa za muda mchache ili hali wanaharibu nchi. Mano mabedo kelo wegiko mag weche manyene yorno maradimba gi lak seche gi to mag thund weche mabende ne waikoni. Weche Chenro mar bero mar ringre Albert Ojwang igeno ni biro rumo saa asaya kowuok sani. Luo Nation. Riwruok manat koro kwayo sirikal mondo oket e lela nonro ewi nek mar Albert Ojwang. Jodak ma Mamboleo sub-county ma Kisumu East koro kwayo migepe mag arita mondo berie chal mar arita e gwenge makono kalure ni jomaundu ne amonj ma jomaundu ko jonjore odwa jimbore mokalo e alwora makono. Watudo koro mokanyo saa 8 kod saa 9 ne weche manyiena e yo machuok to koro mokanyo saa 10 ne mago matuch e kor gwenge. Mago ne weche manyien gi Roda Odhiambo. Mondo dichil pil kaka sketun mari D*811*500#. My dog, G-Dog, I got you, man. I know you're trying to hit me up, right? But the thing is, right, I'm kind of busy at the moment. You know what I mean? Just hold your horses for a minute. Once I'm done with what I'm doing, I'm definitely going to hit you up. You know what I mean? So what you do, take a chill pill, get some fresh air, relieve your lungs, and just hold back for a minute, man. I will hit you up as soon as I'm good, all right? I will answer your call and hit you back as soon as possible. So take a chill pill and relax, my G. I got you. Chill for a dog. Mondo dichil pil kaka sketun mari D*811*500#. Manotimore odiochieng' machal kod mae higni mathoth mokalo kaachiel gi fuono ni mago matimore seche duto pile ka pile. Yud thuolo mar ng'eyo e Radio Ramogi. Kawuono en chieng' tich ariyo tarik 10 dwe mar auchiel higa 2025. En odiochieng' mar 161 e higani kod ndalo 204 to higani rumo. Odiochieng' machal gi kawuono higa 2009 bandera notwe nus ka jatend migawo Kipkalia Kones, jalup jatend migawo Lona Laboso, jariembo gi jaritgi nolalo ngimagi e masira mar ndege. Be ing'eyo ni penguin nyalo chikore bor maromo fut 6 e kor yamo. Mae en kaluwore gi mbui mar allcation.com. Malingling mopondo iyango e lela manotimore to kod mapod timore. Be ing'eyo e Radio Ramogi kar chuny jaluo. E kindeni ma omedo kelo ni chenro magi ma ihero, wan gi geno ni paro mari e mijingo manyalo miwa